permanent and pensionable terms. Gavana ma kaunti ma Meru Kawira Mwangaza ochako chenro motesi ni Mechanical and Transport Fund kata MTF mar konyo nyawo dongruok e kaunti no kata obedo ni od bura ma kaunti no nochungo chenro ma kamano juma mokalo. Kano owuoyo e boma ma Meru e kinde keto chenro no e tim, gavana ma Meru no owacho ni chenro no mar MTF biro nyawo dongruok nyadibich kipimo kod chenro mag ji giwegi. E higani gavana Mwangaza oketo omenda maromo milion 531 e chenro no ka bende oketo omenda maromo milion 135 mag gero apeyni kendo chiwo milion 336 ne ward ka ward mar nyawo dongruok e kaunti no. We've partnered with the MTF with a tune of 531 million, World Fund, that is 336 million, flagship project 195 million. For the world project, we shall do road opening, grading, and murraming. That is for the World Fund, that is 306 million. For flagship project, tutafanya ile inaitwa lami. Tukambelia kuthithia lami. Hizo barabara hutengenezwa na national government. Lakini sisi kama county tumeamua tuanze kuingia katika lami. Tukijenga hata moja, if we do one tarmac road, haitarudiwa for the next maybe 20 years.